Kawachako ni miche gi miche magoganda ne oyuoro e skul Manyawango e kokwayo kakelo mano kaunti ma Homa Bay e nyasi mar kopo mar Albert Omondi Ojwang e kariyo mare mogik. Anyuola, osiepe, jotelo kod jopuonjre mag mbalariany duto e duol achiel pod bandho ratiro. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Rumbi mag lit kod kuyo ne okwako gweng' ma kokwanyo kakelo e sama ne itimo nyasi mar kopo mogik ne Albert Ojwang. Jopuonjre mbalariany ma Pwani ne gin moko kuom jopiny manoyuoro e nyasi no ka gisingo biro paro Albert tarik 7 dweni e ng'anyo motis ni Sabasaba kaka yor manyo ratiro. You can't kill us like this. Albert stop killing us. The government stop killing us. We are not going to rest until justice is done. And remember, we are soon celebrating Sabasaba. We will do Sabasaba for Albert Ojwang. Moko kuom jotelo mane ochopo bende ne omedo chwalo duondgi ka gidwaro mondo ratiro yudre ne Ojwang kendo bila mane okelo tho Albert kaunegi ondamo mar chik mager. Justice must be given. Justice must be provided. Polisi yeyote ambaye alihusika katika kifo cha Albert Ojwang lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini, lazima afungwe maisha. Deputy Inspector General of Police Bwana Eliud Langat lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini na lazima afungwe for life kwa kuua kijana wetu. Rumbi nomedo kwa kolwasi e sama jaod bura mar Suba North Millie Odhiambo kaachiel gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ne joriwore e kuyo kod jonyuol e wito mar Albert o kaka jotelo to kaka jonyuol. Ang'eyo lit mamiyo dong maonge gi nyathi. To in Nyasaye osegwedhi gi nyathi ahera ura moro mwakia kumae. Kao nyathini ninego kaguok. Lit kosok lit. I would want to appeal to Kenyans that we need to learn to be united as a people regardless of our tribes at all times. Justice must also be seen to be done. And justice delayed is justice. Bende gi mirima mapek, jonyuol Albert gi jaode ne otielo dwaro mar yudo ratiro e wi tho wuodgi Albert Ojwang. Tarik 7 en birthday mar Albert. To kendo en Sabasaba. Adwani wawuog oko wate kwa celebrate birthday Albert to kendo kwa fight ne justice ne. To kakoro nyathina achiel ema gikawo, lakini Albert kikinindi kama intie no. Chak gi ng'ama no jogo dalau. Matumaini yangu ambayo nilikuwa nayo yamefifia. Nimemwachilia kwa amani, kijana wangu alale kwa amani. Ngamonego ngato akumu mare ento, and we shall ensure through the court process that those who had a hand in this shall face the full force of the law. Tomar Albert mause bedo kakelo ganda jo Kenya kanyakla giduol achiel areko kwanyo kakelo nyaka bure Nairobi. Dwaro mapod mienjo en ni ratiro mar Albert Ojwang nyaka yude. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, kokwanyo kaunti ma Homa Bay.